nango batteries duto mondo bed collapsed to pesni go yudo kaka ginyalo dhi school based on the numbers mo register to mondo bedo enrolled mondo nyithindo konyi school kacha kata ka ber won uniform bende giyudo kacha buge giyudo kacha makoro gima bed tij janyuol en ang'o nyathi omondi school odhi school to koro gikonyore kod school yore mang'ono discipline kod attitude kokero wach ma pesa bende tingen everybody ma oro message ka wacha nang'ono pesa wagol wach ma pesa ni pesa odhi school mondo koro bed ni school management committee gin koro gishughulika kod pay gine chulo suppliers or you value for money to bedo ko ibro improve quality kod attendance month in the school kod drop out resbo dok chien to ko kwat momeno aketo siasa giweche me pogo pesa kila mahali ngato karo dwan mondo ene monene no konyo nyithindo nyithiwa mang'eny bro lal Morin paro mar nywako omenda gi duto no kata gi nagucho omenda mathoth ahinya nyaka sani igeno ni onego mi jopuonjre somo moro manyangafu to gino ok timre mamuting'o omenda migolo kod jod bura nitie mano NGCDF mabende kochopo higa mar 2026 bedo koonge kadipono osetieke kendo osegol nikech ne ataro mar chiko omenda ni koro ka bursary no nitiere kanyo nitie mar Umandre nitie mar governor nitie mar MCA ponono ka ugologa kopogore gi mano nitiere mar jatend piny Kenya mano mar presidential bursary ekin ji mamoko ma nitiere karka magi agulu mawuok e aguch sirkal maduong' gigi konywand gi duto kendo kede kumoro achiel bende iparo ni somo miwacho ni en free ni onya bedo totally and fully free mondo mi ji te ayude very possible en mana ni iwinjo ka jatelo kae osewacho ni